It is obligatory. Migao mar thieth kotenore kod jara mag tuke dhi nyime kod kampen mar kedo kod midhieche adek ma jukro were mong'ere kaka triple threats ma oting'o gamo kute mag ayaki, mako iye mohiu kod lwenje mag kit chwech e alwora ma Nam Lolwe e sub kaunti ma Nyatike e kaunti ma Migori. Mana ka jafwambo marwa Jo Juma lerore mathoth pod ywago nok mar puonj e weche mag kedo kod mako iye momondo, gamo kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech e kinde ma jochiw thieth bende semo kuom jonyuol kata jopuonj. Okenge ma kedo kod mako iye momondo, gamo kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech e kind rawere ma ong'ere kod onge kaka triple threat e alwora mar Nam Lolwe e kaunti ma Migori imedo jiw ka itiyo kod yore mopogore opogore. Bago tuke achiel kuom yore ma itiyo godo e kedo kod midhieche adekgi ma juko rawere. Piem mar tuke mag opich adhula ma ong'ere kaka Managers Cup ma osir kod Steve Ogony en achiel kuom mago ma itiyo godo e kedo kod mako iye momondo, gamo kutego mag ayaki kod lwenjego mag kit chwech e kind rawere e alworano mar Nam Lolwe e kaunti ma Migori. Collaboration wasebedogo higa ka higa mondo mi kaka wanacha talent to bende ji nyalo yudo thieth mayot within the 7 days ma tournament dhi mbele. Sources bende tin. Koro wabiro as stakeholders ni sirikal kende kata county government kata other stakeholders may not do everything. Facility kacha gi luor bire nikech iyudo ka joma tiyo facility kacha gin jogweng giang'o nene to dhi nyar ng'ane no bire family planning to luor ni nyinge idhi landi. Ka okalo kuom tuke mag adhula mane obaga lapno masori, apisas mawuok e migao mathieth e kaunti ma Migori kod ruogno mar Lwala Community Alliance oyudo thuolo mar chopo kuom rawere mathoth kendo miyogi puonj kaachiel kod kata miyogi yore mag komo nyuol kod mamoko. Doka seche moko yudo pesa mana mondo wadhi kata family planning tek, but nikech nokelnwa go for free omiyo nwayude yo mayot. Nikech kaka ambi aja youth to ja youth kaka sani kaka ikaromo ni ok anyal bedo ni an kenda nikech ang'eyo ni an gi ng'at moro bathe manyalo bedo ni an godo. Nochuna ni abia ka family planning mondo ageng' godo ich moyiw. To mano kende nokoromo, omiyo ne gimiya nyaka kondom mondo kata kopo ni ageng'o ich moyiw tachaka ageng' okimi. Sani wamor nikech kata ka wandiko report giko dwe tiyudo ka teen pregnancy kata joma bire clinic nyithindo matindo makoro nowe school ni nikech ich sani koro waonge godo tin sana. Apisa e migao mathieth e kaunti ma Migori Joy Mandela wacho rawere mathoth pod oluor chope ute mag thieth mondo giyudi yore mag komo nyuol, pimo kutego mag ayaki kod mamoko ka wanito chenrogi machiegni kodgi ka itiyo kod tuke osekonyogi e go okang' malong'o. Adhi wachiwo health talk to the community. To ka wachiwe health talk to the community, nyaka skunde bende wadhi wawuoyi. Koro ing'eni school to di wachi ni future planning. School tidhi wacho ni abstain. Ting'eni abstain to nitiere already jomoko ma ok nyal abstain. Rawere mathoth pod ywago nok mar puonj e weche mag kedo kod mako iye momondo, gamo kutego mag ayaki kaachiel kod lwenjego mag kit chwech e kinde ma jochiw thieth bende seomo kuom jonyuol kaachiel kod jopuonj. Ok giyud services gi mayom nikech they lack awareness, but being ni mpira ni ne dhi mbele omiyo wayudo awareness from the YPPs. Yudo ka nitiere skunde moko ma kidhie gi family planning aurusiwi igriempi e school. Koro mana ginene challenge machielo. Nitiere moko bende inyalo keto ne nyathi to janyuol ok yie, janyuol wacho ni expose nyathine early sex. Idhi yudo ka ot sori, yudo ka ng'ama miyo gidake e room achiel, nyithindo ema nindo kanyo to jonyuol bende nindo kanyo. E alwora mar Nam Lolwe, kwano malo mag rawere mamako iye momondo, magamo kutego mag ayaki kod makalwenjego mag kit chwech koro pod itudo kod chan kod midhieche mamoko. Chielo iyudo ka moro kaka poverty, iyudo ka janyuol ok nyal res ne gimoro to en gi boyfriend ne kumoro manyalo res gimoro mano dwarno, for example sanitary towels, yudo gima chalo kamano. Koyudo boyfriend manyalo res temo dhi kuome to end up ni omako ich machon. Along the lake nitie kaka nyithindo moko sewe ma nyithindo moko matindo emiyudo kotelo ne kata mier magiaye. Omiyo wa identify nyithindo gi to wachako collaborate gi jok moko maonge kata ka manyalo kawo ting' mar nyithindo gi mondo tergi skul. Johera mag adhula bende nitie chenro ni mar kedo kod midhieche adek ma juko rawere ma oting'o mako iye momondo, ojiwo rawere mondo koro mak ma otegno weche mag tuke. Higa ni ne wan gi timbe 24 e Managers Cup
kendo timbe osetugo maber kabisa, onyiso very high talent. Theme mar higani ne en tiyo gi tugo kaka yo manyalo kelo nyak kata employment e society. Ng'iyo December itinerary marwa Nyatika ka wado bedo gi piche every weekend nyaka December rum, nikech jowa ma jo youth mar Nyatika ka wadwa temo mondo wanacha talents makata kama wantie kani wan gi jo FKF. George Juma, Ramogi.